Sharon, kisomo article 34 mar katiba mar Kenya ochiwo freedom mar independence of electronic, print and all other types of media. But chikni kata ingeo ni ratiro ka ratiro nigi limitations meke. Kendo limitations ni article 33.2. Abro somo nigo. Article 33.2 wacho ni this right does not extend to number 1, hate speech, propaganda mar lweny, incitement to violence, advocacy of hatred. Ineno. Koro mostly wasomo wa katiba nus. To katiba is very holistic. Katiba mochiwo ratirogi, bende katiba ni ochiwo limitations mag ratirogi. Kadhi e chik manogol gi Communications Authority, any decision ma ikawo gi any authority must follow due process. Koro it is upon the Communications Authority mar be prove to the court before they make a decision ni the reason momiyo ne giloro media, any media ne propagate propaganda mar lweny, ne incite for violence, ne oketo hate speech, kata ne oketo advocacy mar hatred. Mano kalore gi katiba. Kalore gi katiba. To ngade no kare iwacho ni article 32 kare mar ariyo wacho ni it bars the state from exercising control over or interfering with operations of media houses, including broadcasting or dissemination of information. Exactly. Again, wacho ni chikno article 33 kisomete owacho gik moningo kik tim ne jo media. Gigo te mineno wach kanyogo nyaka state kik interfere go. Right ka right nigi limitations megi. To koro gima wacho niya, limitations mag right gi, they have to be justified. Koro makosa mar Communications Authority en no chung ogolo chik without providing a justification mar limitations. Mane gimiyo Justice Chacha Mwita no chiwo gimiluongo ni temporary orders mondo mi that case obed hard. Temporary orders oken ga ni case osebedo hard. En mar restoring the status quo, kaing your merits mag case mobedo filed, casting your merit mar the reason kata rationale momiyo the Communications Authority not kao chik mo kao kang mane gi kao no. Koro gimane Communications Authority otimo ni negi act ultra vires, negi act without due process. Nikech whichever reasons magiketo kanyogo, they have not called any media house, they have not discussed with any media house, even the Editors Guild. Nima is why we are closing this, and gimiyogi a right to be heard, kata a right to provide. Mani vieni kichani noka sabende ngadawa. To ekine mabende wacho ni samoro weche mabende utefuambo mago magnyakalondo kanyakla koda wang jowi natango. Biparo ni samoro mide maitio godo kaka rapim kaka piny Kenya bende ringo mar neno kaka gik matimore. Nikech in bende inokil samoro ki uneyo okil udhigi witnessing. Wacho ni mae witness akantika mahakama. It is wrong to shut media. Mana given wacho ni limitations must be proved. It is wrong. Seche mili shut media cha matiene niya imiyo propaganda nyayore nikech media nyalo shate ka to kishat YouTube. In fact nitiere nonro mawacho ni sani information mang'eny ok yud kata TV. Informations mang'eny yudo Twitter, yudo ge IG, yudo ge Facebook, yudo ge so many things. The only challenge ma wan go as Kenyans kata in the world sani ni the gidemar aini AI ni omiyo ng'ato nyalo create something makikete mbui jodala kocha woni en gima dieri gima omiyo ndalo manchien ka iyudo kata ka most of us were duped, iyudo kata ka wakili mang'eny nodhi oketo media ni Eli Joshua obedo short, but this was not verified. Koro kopo ni media ime ne inka for example ti wacho ni Eli Joshua obedo short dead to Eli Joshua ni asuba ti kia kata Eli Joshua ni pokitimo verification. All this Sharon, all these things
nyaka bed ni media nyaka bed responsible. The Communications Authority be nyaka ng'e ni anything magitimo must be